Jalno nyakoromga juang kwa dhi mbele watiri nyaka kaunti ya Migori ni onge mar jolony machiwo thieth morome sitende koso dhie klinik kako winjore kod tuo mar pressure gin moko kuom gigo ma itudo kod kwan mamalo mag joma mine kod nyithindo ma hikgi tin ne 5 ma pod wito ngimagi e kaunti ya Migori. Kata kamano tend kaunti ya Migori ka okalo kuom migawo mar thieth wacho ne giseketo kenge makare matemo medo duoko piny tho mar joma mine seche ma gikonyore kachiel kod nyithindo mantiere buo higni 5. Jojuma miyo ler machal kamano koya e kaunti no ma Migori. Otieno mar tarik 10 mar mar adek mar igani Peter Otieno kachiel kod min od Diana Juma magin jodak e gwego mag Tagache e sapondo manyatike ne rito kod sironyo rwako nyathigi mar adek. Taulo, lep nyathi kod gik mamoko madwarore ne ginyiewo. Diana ne oringo osiptal ma Tagache bang' winjo muoch manyiso ni nyathine chiegni wuok. Kata kamano seche machuok bang' ka oserange kod laktar noyudi ka nyithindo 4 mane oriko ne oting'o ne osewito ngimagi. Nilienda huko saa 7 usiku na mimi nilienda saa 9. Kufika huko nimepata kama watoto washatolewa na wamesha kufa tayari. Kugiyudi kaka nyithindo gonindo. Na nyolo gigidwe chabiri. Moro mane ntiere godo ne olokore kuyo ne en kaachiel kod familia mare. Hatukujua eti hiyo inaweza kufanyika. Kama bire kliniku odiochieng' mokwongo to nopima. Kano pima to nonyisa ni abi aduogi gi pesa mar picha. Aduogo gi pesa no nokayudo sister manonyisa nadoka kamano but onge ng'ama nonyisa ni en gi nyathi mokalo achiel. Anyalo koni wan ga total of stende mag sirkal 19 manitiere ultrasound machines. Shida ma wan go ni ostende 19 ge te ok gin ultrasound gi moko ti. Okiti ni masino rach, masinde beyo, teni samoro nikech wan gi few sonographer. Jomo county sani koro planned mang'eny in the next jumbe 2 mabiro ostende wa 19 mantiere ultrasound machine ka wadhi timo tiegruok makende. Gima ne okelo tho mag nyithindo 4 gi ka koro pok onyuolgi pok oyangore. Kogoyi picha kata kingi gimiting'o tinyalo neno kaka itimo. To ninge chana ngina tingo nyathi achiel kawaida. Nyithindo 4 manotiyo gi mowito ngimagi obed achiel kuom kwan mag nyithindo maro 21 kuom nyithindo 1,000 ma inyuolo ma wito ngimagi ka gintiere e kind dwe achiel ka onyuolgi e piny Kenya. Bedo mapek ok en tuo kendo miyo konego tho nikech opek kata nikech en gi ich. Ma timore mana ka rit nitie makare, tudruok nitie makare gi minewa mapek. Thoge mag joma mine kaachiel kod nyithindo mantie kind dwe achiel kod higni 5 pod nitie malo e kaunti ma Migori kaachiel kod piny Kenya mangima. Thoge makamae osetudi kod gigo mopogore opogore ma oting'o tuo mar pressure. To gigo mamiyo samoro pod mine koro pod tho wacho ni mine moko chako klinik kodeko. Samo chako klinik kodeko ka en gi tuo moro to tiende ni tuo ni samoro koro osadhi moenea kabisa. Magremo mago matek ahinya ni koko bedo controlling good time to may complicate and the mother may have a problem. Jata chendo mar ngima joma mine kaachiel kod nyithinde e kaunti ma Migori Joseph Okidi wacho ni gisetemo keto kenge makare mar duoko piny thoge mag joma mine kaachiel kod nyithindo kata bedi pod nitiere ageta mopogore opogore. Mine mogamore e gwengewa ma Migori ka 97 atamalo 97 bire klinik mokwongo mag joma mine. Sama mine bire klinik tiende ni giyudo puonj makende manyalo miyo ging'e ka sama gin gi shida gi dala to ginyalo ringo gi bio hospital mondo giyud ritruok, giyud konyruok. Seketo machiegni kabisa jomwa luongo ni nyamrerwa mang'eny gi na timo konyo mine e yore mag nyuol gi dala. Lipot yango ne mine maromo 355 kuom mine maromo 100,000 pod wito ngimagi e kinde mag nyuol ka nyithindo maromo 41 kuom ma inyuolo maromo 100 wito ngimagi ka koro pok ochopo higni 5. Jojuma, Ramogi TV, Migori.